Erokamano nyakum ketera Mogi TV kama kidieny mar ariyo mar chenro mar duol wan gi wendwa modhial mosedonjo studio kama Mheshimiwa Rosa Buyu jaod bura ma Kisumu West. Erokamano nyakum wasechegi. Erokamano Trevor, erokamano kuom luonga. Moda TWAK gi onagi. Erokamano. Mheshimiwa jopiny ywak ni ok wawinj kuwuok motegno e wach mar nengo mar mauta ni. Ang'o matimore? Motegno tiende ni pok wadhi e ndara, mwawang'o mtokni, mwawang'o taende, mimago koko. Mane motegno? Ka mane motegno to en adier ni wan waseparo ni mano keyo mwadwa loso go ngima jowa. To behind the scenes kama kori wuoye kama itwake, to watwake ahinya kotelwa gi jatendwa Dr. Senator Oburu Oginga. Kendo ang'eyo ni expert wa emotelo SES mar energy ma onego beni gik moko koro onego beni dhinwa maber. To wang'eyo ni wach mafuta ni en gima okwako piny mangima. To wawuoyo kendo ang'eyo ni machiegni wakone sirikal ni piny tek adiera kendo jowa mang'eny sani ywak ni ok ginyal nikech ing'e ni ka mafuta oidho kaka oidho sani ni tiende ni transport be idho. Obed transport mar mtokni, obed mar apiko, to mago teko idho. Tiende ni chiemo be koro beche bedo matek. Matiende ni idho mar mafuta ni odonje od ng'ato ka ng'ato. Koro wakone sirikal ni kata ka gikone gisetemo, giyud yo ma ginyalo cushion go gini. Kara sirikal tije en ang'o? Donge tije en ni ka gima hinyo jopiny ahinya to ginyalo kawo ondam moro maka moro ne pogi paro ni ginyalo kawo nikech koro en emergency. Nyaka koro piny kwe mibech mafuta dog piny to kae gichako giketho ndam ma gikawono. To kuom sani wawuoyo kendo ang'eno telnwa gi jatendwa ma en jatelo mar party leader wa, wawuoyo gi sirikal to kendo Mheshimiwa mar Treasury miluongo ni Mheshimiwa Mbadi ma bende en ng'ama koro rito pesa. Nitie nonro mang'eny matimore mondo gine kaka ginyalo cushion jowa mondo bei odog piny. Nikech adiera oganda duto chandore. Bei odhi mabor kata odhi malo to ngima koro kendo medo bedo matek. Yes. Johera magu wacho ni magi gik mane miyo samoro unyalo gero mana dhi e ndara. To sani nikech koro jotendu ema nie telo ok odhi. Mano ken adier. Ineno kapok jatendwa ma koro ne Nyasaye okawo jatendwa ma wahero kendo waluoro, jatendwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kane pok onindo ni yudo ko be koro no chenjo Kisungu luongo ni tact. No chenjo method ma koro notimo go gige. Nikech nosedhi e ndara, ne wasetimo gik moko duto, en obedo kata detention, to koro ni neno ko chenjo yo mano neno nodwa timo go gik moko. No ochalo ni koro no neno ni wuoyo kamoro nyalo medo kelo gik moko haraka moingo ndara mane wadhiye. Nikech ne wasedhi e ndara ding'eny. To sama wadhi e ndara ni, nyithindo waiko mang'eny. Gigwa kako nagi bo kethre mang'eny. Nikech ing'e ni wan kako nagi, wan ga very active. Maka gimoro ila no wuok. To ne yudo ni Kondele gi Kisumu gi Migori gi Homabay gi Siaya ema ne wuok ahinya kotelo ne jo Kenya. To gigwa ne kethre mang'eny, nyithindwa ne tho mang'eny. Mi jakomwa Raila Amolo Odinga koro ne chalo ni noloko method mano neno ni nyalo tigo gi sirikal mondo gik moko bed maber. Adwa na wachi koka wach na mor. Adwa na wach ni kago erokamano ne nyithindwa. Ni en adiera ni ngima teknwa mana kaka tek ne jok moko. To nikech koro ok ne wadhi e ndara, iyudo ni mwandu wa mane kethre ga ahinya, iyudo ni ok okethre mang'eny. Iyudo ni kendo ni kata nyithindwa mok ne dhi e skul nikech skunde wa mani loro. Sani koro nyithindwa ne bet berber e somo. Ndara mane kethore kiwang'o tile ndara ok okethre. Ka wach ni mago otimre kamano ni koro bech mafuta meda bedo mbele. Awacho mana ni yo koro waseyudo yo mopogore ma wanyalo wuoyo ka waketo ne sirikal matek ni mondo bech mafuta gine kaka ginyalo duoko piny. Yo ma gidhi timo go en yorgi, gin gi CS Energy, gin gi CS Treasury, President ni kanyo, gine kaka ginyalo duoko mafuta piny. Yo ni beti adier nikech ng'eny ne jowacho ni sirikal ok winj ga yo mar muolo. Ginyo mana gi ng'anyo nikech ji nosechako nyiso gi chon ni bech mafuta ni malo. Apa ni piny ok giduoke mana nyaka ng'anyo. Ing'eni seche moko gik moko nitie matimore ma kata ka ine jatelo to onge kaka inyalo konyo. For example, kakoro wawacho ni
ni wo makoro nitie ma Amerika gore gi Iran, ma Amerika gore gi pinje maloso man gi mafuta gi. Iyudo ni mano ken gima kata jatelo ma Kenya kanenga mano ken gima nyalo konyo. Koro gik moko timore pile gik moko change, to kaka gi change no gi affects wa nikech Kenya be nitie piny ka, wan achiel kuom pinje mane piny, koro gi affect wa kamano. To ka en president kata jatelo mawinjo, to koro ang'eno osewinjo ywak jopiny, koro tijgi kaka jotelo en manyo ni to dwa tim nang'o, nikech adiera chutho ok onyal bet noweye kama jopiny hinyore. To uneno ni ang'o manyalo konyo jopiny ka koro wadhi mabor ahinya kwa ng'iye matut, nikech en adier ni lweny to nitiere pinje maloka, to usuru ma okete mauta be ni malo, to mano gima jopiny ng'iyo kaka jood bura mondo une mu ing'eno usuru kata diere uhuru cha usuru ne ni malo, to ne en mana ni nitie kaka ginyalo timo magi cushion gi subsidize. Emomiyo wacho ni gine magine wi pesa no, gine magine lodge no, kama ging'e ni gik moko chal nade, agulo ni chal nade, gine maging'e kama ginyalo ng'iko, to giyudo kaka gi cushion mondo kata kaponi osuru pod ni malo kamano, to giyudo kaka gi cushion ni ma jopiny koro ok chul pesa mang'eny kaka gichulo ne mafuta. Ma wach ni kobire e od bura to yie siro mondo mi ng'ad usuru no chako dog piny molo. Wach ni kobire e od bura nikech bang'e no dhi bire e od bura, wabo penjo ni ere yo minyalo duokgo magi piny. To ka onge yo moro mok ginyal miyo wa yo mopogre minyalo duok gini piny mondo jopiny kik hinyre ahinya, to kara koro osuru ni modong'. Dong' nade? Osuru ni koro karama koro giduok piny. Ene ma koro nyaka ging'ade. Nikech ing'eno osuru michoko ni be timo gik moko mang'eny. To kapono ginyal yudo yore mopogre ma ginyalo konyogo mabech mafuta ni mondo ging'e kaka gikusho ne moko ok olwar ne jopiny e yo molwar ne ni, to kara osuru no kore ma nyaka ging'i mondo ging'ad giduok piny. Wang'e ni sani une yweyo kaka jood bura, bedo oseluongo e wach ni koso pod en gima pod orito. Na winjo fununu lakini pok oluongo. Pok oluongwa, to kaparo ni naneno ka jotelo noromo nyoro gi stakeholders mag transport, koro apani ne giweni ka giwuoyo to gidhi chopo e gimoro manyalo konyo. To kata ok ne gichopo odiochieng' ma kawuono koro gimiyowa news maber ni koro gimire wik achiel mondo gine kaka inyalo los gini. To kotamore ni koro osuru emidwa duok piny, koro donge nyaka luonga mondo wadog mondo wakadh chikno. Lakini wan to wadok e od bura tarik 26. 26 dwe mwantiere ni. Yes, dwe ni. Ka koro wawe weche mag mauta ni, wadonja ni weche mag siasa matimore gi telo mar joma mine. Tire wach moro mowuok kaendi ma gavana ma Siaya James Orengo nowacho weche moko ma oko chimo kuro e wach mar telo mar jakom mar duond bura mar ODM. Un kaka mine wach ni uwacho ang'o to chung' komane? Trevor, an ang'eni ng'eyo kata ka ingi gi higa ting'eyo ni asebede siasa kuom higni mang'eny. An achiel kuom mine mosebede siasa kuom higni mang'eny. Nadonje siasa 2006. Diere ma koro adonje siasa no piny ne tek ahinya gi joma mine. Katiba manyien ni ne pok okadhi. Koro joma mine be ne temo ng'ang'ana gi joma chuo, to ni yudo ni weche ne kiro negi mane buogogi. Nikech piny ne pod oridore nwa ki siasa. Maka miyo no wuok kata ni dwa temo siasa tineno ni otemo donjo kama joma chwe monego bede. Koro weche mani wacho diere kaka tayany mani kiro ne mine en ni neni ka gima in ng'ama ochot kata ng'ama okodimbore, nikech ang'o momiyo idwa donjo kama chuo dhiye. To piny koro sano lokore kendo katiba koro wantie go manyien. Ei katiba manyien ni kineno article 27 oyawo gik moko oketo ni kaka moro ntie kama ji nyaka bede dhano 3 ki gibed mine lilo, obede katin ahinya nobed mine 2 to gi dichuo 1. To ka ntie kama chuo nyaka bede chuo 3 ki gibed ni chuo 3 lilo, gibede kata chuo 2 to gi miyo 1. Tiende ni koro yawo piny mondo pach mine gi pach chuo oriwre, nikech koriwore to mano nyalo wuok gi paro maliw manyalo konyo oganda. King'iyo constitution wa mane wakalo 2010 ni, en bochako wacho ni
teka ni ja Kenya, jo Kenya duto romre. Ibed ni in miyo, ibed ni in dichuo, ibed ni in ja Christian, ibed ni in kabila mane, ji te romre. Koro ing'eni ko katiba ma en chik maduong' kata motelo nwa Kenya ka osewacho kamano, tiende ni ng'ato ka ng'ato yawni thuolo monyalo timo gimoro. Mheshimiwa Orengo be sama Kisumo sani, aromo kode e airport, watwak kode matin, to Mheshimiwa Orengo osebedo jatelo aming'a, kendo nitie gik mosetimo e Kenya ka kimanyo demokrasia e Kenya ka mang'eny. To en buok ni wach ila manogolo kowuotho mabecha ne nyalo wuok e dhoge. Nikech wan kaka joma mino duoko wachien igni machien. Ndalo mane paro ni miyo kodonje siasa en mana miyo modhi manyo gik moko nono mok siasa. Oduoko wachien kamano. To en owuon ong'eyo ni ok en adiera. Nikech en owuon en jatelo moseyier e telo kendo kombe mopogre opogre. Ere kaka dang' owachnwa ni mondo yier ng'ato nyaka tim mana gima nowacho cha. En kara wachonwa ni en miyiere ga kombe mopogre opogre go. Kara mage gik mosebedo kotimo. Koso dwa wachonwa ni mage gik mamine matimo chuo tok tim. Omiyo ka sani siasa gore, to wanyalo pogre wach. To ka wapogre wach, onego bed ni wacho mari ne jopiny, awacho mara ne jopiny, to wawacho mana kiseria, to jopiny ema amua. To kichako ni koro itemo gima kisungu luongo ni intimidate, idwa ni wach ne ng'ato wach moro ma mondo miye luor kata mondo miye omaye mijing'o monyalo wuotho go kata monyalo wuoyo go, ni wacho ne ni in kamoro in ochot, mano ok gima nyalo konyowa. Gladys Nyasuna Wanga ma en governor ma Homa Bay oyiere kom mar governor mana kako oyier Mheshimiwa Orengo. Sama kore timo ga nonro osebedo ka yudo ni Gladys Nyasuna Wanga orito Homa Bay moingo kako Orengo oiko Siaya. Mai thothgi Homa Bay wuoga kata namba 3 kata namba 4 e counties 47. Gladys Nyasuna Wanga en ne chairperson mar chama wa mar ODM. Ka kori nyalo chung, to wang'e ni ODM ni be chama maduong' e Kenya kama moloyo chama moko. Kendo en ma en gi thoth ji moloyo chama moko. Tichung tidwa wachonwa ni en gimotimo en mana lonyo suruari. Mano donge kore iyanyo joma ng'eny, iyanyo ganda mang'eny. Iyanyo jochama, iyanyo mine, iyanyo nyithi Gladys, iyanyo joma ng'eny. Tiende ni mine mosetiyo matek, mosechopo kuma gichope ka, igogi piny kiwacho ni kuma gichope no, gichopo mana nikech gilonyo suruari. Mano kapani gima nonego wuok kuo e dho Mheshimiwa Orengo. Seche mano inisebede koro e wach mar siasa ni higni 20 kaka mama jatelo. En akwede mar kit chwech mar joma mine kose ne na chaya kind ji ariyo. Jakom Raila Amolo Odinga ma Nyasaye noseomo ne osiko wacho nwa sa te kaka oganda kata kaka jo Kenya ni weuru chayo joma mine, luoruru joma mine. Nikech en nong'eyo kendo nosetiyo gi joma mine, kendo nong'eyo ni wach kowuok to opinion kata paro ma ng'ama miyo nyalo kelo samoro nyalo konyo gimoro. To kata koko konyo, to paro ma ng'ama miyo kelo koriw gi paro ma ng'ama dichuo kelo, to miyo decision ma ikadhe bedo decision ma nyalo konyo oganda te. Koro aneno ni en achaye, to mirima be ntie kanyo, to nyiego be ntie kanyo. Tachaka wuoro niya, to dobed nyiego mane? Tawacho ni nyiego mar tich, nyaka bed mar tich. Teva ka ane namba 1 sate aloyi, donge nyiego nyalo maki? To wawacho ni Kenya duong' moingo ng'ata ng'ata. Obed nyiego, obed achaye, obed mirima, gima wuok e dhowa ka jotelo en gima kamoro nyalo ketho gimoro maduong'. Koro akwayo ni joma chuo, to bogin joma chuo te, joma chuo gi joma mine, weche ma wuok e dhowa ma wawacho kaka jotelo gin weche ma kamoro medo hinyo nyithindwa matiwa ywak ne gini nyithindo gi onge luor. Digi bed gi luor nade ka gik ma wuok e dhowa be chal ka gik ma Orengo wacho cha. To in misebede siasa higni 20, ere kiewo e kind ngerruok gi ayany? Ere kiewo ni kanye? Nikech nitiere seche moko maneno ga samoro be ujadhiru ga achiel 2 3 ng'ato wacho kama, to en ngerruok ma ji wuok ka ji nyiera. To
kiewo ni kanye kind gerruok gi yany. Travinge nani inyalo ngera kata kingero ng'ato kit duondi donge mang pogo gimoro ni en angere kata en ayany. Kit duol miwacho go gimoro kamiwache be ang' nopog ni en angere kata en ayany. Kiwache ne audience mawinjo tiwuok awuoka kaka jatelo kiwuoyo kaka iwuoyo cha macho ingero ng'a ingero gavana wanga koso ingero jok miwuoyo gogo koso ni ingero ng'a. Macha donge en wach mani wuoyo kichiwo message. To ka en angere to nitie siasa, lungo wach be nitie siasa. To ton kata duol midwa lungego, kata jok milungego, jok miwuoyogo, emang nopog ni ma en angere kata en ayany. To manyoro chatok ne en angere. Nikech Mheshimiwa Orengo ne wacho mana gino kongino. Kendo jomo wuoyogo gi, be no wuoyogo mana kochiemo gi tir, machok ne angere. To kapo ni paro ne en angere, no ongero ng'a. Joma no wuoyogo, koso nongero gavana wanga, koso nongero mine mosetiyo matek mochopo malo kucha, koso nongero. MCAs koro wacho ni sani onego beni gole nge wachno en gima iyiego, en gima nyalo mi golo jatelo e kom. Ani wacho gani ni Rosa kweny. To ing'eni kama oka kweny, komi position moro, position no imake kata kwake kamoro amora midhiye. Onge sama nyalo wacho ni macha natima ka Rosa, sama natime nok nan mjumbe ma Kisumu West. Kamoro amora madhiye gi thuolo ma jo Kisumu West nyocho miyani, an member of parliament ma Kisumu West. Magi moro amora ma wacho kata matimo sani, atime kaka Rosa ma member of parliament ma Kisumu West. Koro Mheshimiwa Orengo kane wuoyo kacha, no wuoyo ka Mheshimiwa Orengo mabe governor ma Siaya. To chik mantie katiba nyiso wa kaka in gi position, kaka onego irit position nino. Eyo gik miwacho, eyo gik mitimo, onego bedni okopogore kata ok kel wich kuot ne position ni. Koro aparo ni kata ka MCAs ma Siaya neno ni Orengo gi position ne mar governor ma Siaya owuok owacho gimoko onego wach moko romre gi tich motimo no, gidwani mondo gi impiche, mano nyalo mana bedo according to katiba, kendo ginyalo yudo teko no e katiba. Yes. Delegates ma ODM ma Homabay ne owacho ni nyaka koro kwagi ng'uono. Ang'o ma koro nyaka timre sani? Ka poro ni Orengo kwayo ng'uono, wach ni koro dhi rumo kama koso ma pod en wach ma nyaka dhi mbele. To donga paro ni kata muma kineno yawa. 7 times 77 times Nyasaye nyalo forgive donge. E sin moro mitimo. To ei dak kata ei telo ka kata ei siasa ka, kikwa ng'uono, kwayo ng'uono ken gima miyo maduoki chien. Kwayo ng'uono en gima nyiso strength in character. Kwayo ng'uono en gima nyiso ni kamoro ni wacho gimoro tiwache kokiparo, to kidhi pare matut tiyudo ni karo ken gima nonegi iwachi, tikoni atimo mos gima na wacho nok nonega wachi. Mano konyiso ni koro Orengo koro obedo ng'at moken, pod odong' mana kaka Orengo, pod odong' mana kaka gavana ma Siaya. En mana ni oneno ni ng'ikruok moro no beto to kwa ng'uono. To kose kwayo to ng'ama ok kethga, ng'ama dhoge ok slipga. Donge kise kwa ng'uono to mano tiende ni se acknowledge ni nitimo gimarach, to donge ji dhi mbele. Anaparo ni kaka achiel kuom mine mane Kenya ka, Mheshimiwa Orengo gi ike to gi gik mosetimonwa e Kenya ka, Mheshimiwa Orengo onego kwa ng'uono ne gavana wanga mowuoye wiye to gi mine ma Kenya in general. Nikech kumotie Siaya kucha bedongo rite joma mine. Koro joma mine morito mamoko boketo nyaka ofis kaka executives ka. Tiene no temo wacho ni giidho ngasno mana nikech ne gigonyo suruari. Koro ananeno ni diber kokwa ng'uono mondo wasuduru mbele. Tich ng'en monego tiye Kenya ka. Gima penjo ne nikech koro wadadura je wach mar ODM ma omulo chal mar Kenya, osemulo wach mar Mauta, osemulo wach mar Orengo gik mano wacho. Koro wadonje ODM ka. Gima penjo mano gin giwegi giwacho ni gin gi Linda Mwananchi to pod gin mane ODM achiel ni. Umbe un gi Linda Ground pod un mane ODM achiel ni.
to nawinjo Ngeso ka ikiwacho ni koro wach Linda go idwa wete kore nena mondo wawuoth kaka ODM achiel. En chenro mane ma un go chakre ka koro mondo mi uriw ODM kata mondo mi uriw oganda Luo? Awacho ni en adier ni ne wachako gi Linda Ground. To kane wachako gi Linda Ground to wawach ni Sifuna gi team ne koro obiro gi Linda Mwananchi. Linda to koro giloko ni Mwananchi mok ground. To ground ibe ma Wananchi gintie. Koro kaka jotelo dongi ng'e ni gimoro kutimo inyalo time gi paro moro ni mondo teri kamoro. Tiyudo ni kama nuweno dhi tero uwe ni ne udhi tiego ground cha kamoro koro kelo pogruok. Nikech Linda ni koro oae ground ochako nyuolo Mwananchi. To ODM to en achiel. Koro wan wawacho niya, ka ODM ni en achiel, kaka wang'e ni en achiel ni, Linda Ground en gima ne itimogo tich ma koro nidwa Linda go ground. No mi jopiny oseng'e ni wadwa ni mondo wa strengthen grassroots wa ground. Koro wawe Linda Ground no mondo wadong kaka ODM. Trevor wacho ni kwatimo kamano. Gima bro timore e seche mwadhi mbele ni. Ibro yudo ni kala Linda Mwananchi ni ok ne en ODM. Nikech ODM en ODM gi jo ODM. Tibro yudo ni sama giwacho ni Linda Mwananchi ni giriwre ga gi jok mopogre opogore mo ae chama mopogre opogre. Koro aidha jo chama go koro bro ka giketho Linda Mwananchi ka gidwa kethe gibe bro donje i ODM ka kamano to kada jo Linda Mwananchi kaka Sifuna giri dhi donjo e gir chama moko ma jomoko go nigo. To dongi se wacho ding'eny ni gin mane ODM ka. Ema wacho ni ka gine ODM to wan kodgi. Kendo kaka ne party leader owacho ni ODM en achiel. Ka ng'ato nokoso kaka Sifuna mane secretary general nokoso en position no emano gole tok no riembe chama. Wayie ni mondo ji oduoga obede chama to ing'eni ka koro ibiro to kendo koro ichalo mana member as you climb up again. Koro the guest term was chiwo no okonyiso ni waluor, okonyiso ni one smaller people than them. Onyiso mana ni wan wadwa ni ODM obed gimoro achiel. Maka Linda Ground emane miyo ODM pogore ni Linda Ground gi Linda Mwananchi ne kelo confusion. Wan koro Linda Ground ni wadwa nyone piny mondo ODM owuoth kaka ODM. Mani ng'eni emana wacho about Orengo. Ni gimoro nyalo timo kiweni time kamacha. To ko onyuolo gimoro kako kiparo. There is strength in saying we've done this. It's causing a bit of confusion. Let us now stick to ODM because this is the chama miluongo ni ODM. Pogruok ni uneno ka chapo chama. Ngichwacho ni gimoro kida timo tiyudo ka koro kodhi ka kuparo. Obviously pogruok mar Linda Ground gi Linda Mwananchi. Aparo ni osebedo ko chapo chama nikech okelo confusion. Okelo confusion ni yawa to kara ute uwacho ni unjo ODM. To Linda Ground, to Linda Mwananchi, to waneno ka jo ODM nika, to Secretary General benikoni kata ka oriwre gi jo chama moko to en koni. Koro Wananchi osebedo ka bedo confused. To e siasa ka kata chama, tij chama ok en ni mondo o confuse Wananchi. Tij chama en ni mondo oyud dhano mang'eny kata kwan dhano mang'eny to kendo koseyudogi to gibed gichak gero yie gi hera mar jo chama mondo bed motegno. Ngeso gi Jumapil ne uniyo ma Kisumu County. Yes. Chenro mane manotimo to chenro mane madhi biro mbele ka. Gima ne neno be ne wan nyakach chadonge thuru. Ing'eni party teko mar ODM mane jakom ochako ni. Teko ne moingo chama moko mantie Kenya ka en grassroots structures. ODM teko ne nitie piny kucha. Koro gima watimo ne ni mondo wabi ir jopiny. Mondo gibende wamed konyogi. Wamed jiwogi. Mondo gineni chamani adier odewogi kendo chamani ong'eni gine weg chama. Koro mano ken mana ni ne wadhi nyakach kende. Wasebedo kwa dhi kuonde mopogre opogre gi youth convention. Mokwongo wasebedo kwa
ne wachako gi Mombasa, wasedhi Nairobi, wabro dhi Kisumo, wabro dhi kuonde mopogre e counties wa 25 nikech chama teko chama nitie piny kacha. Koro wadwa biro kuma teko chama nitie mondo wabe wamed jiwogi. To kendo ing'eni sama koro confusion ne wuok ni chuny jo chama nyalo gore. Koro wadhi irgi mondo wanyisgi kendo wariwre kodgi mondo waduto kaka jo chama wang'eni chama otegno to chama en achiel. Kotelne gi Dr. Oburu Oginga kaka party leader to gi Gladys Atieno Nyasuna Wanga kaka chairperson ma chama. Chenro mane ma un godo kadhi mbele ka endi koso pok uwinjoru mondo mung'en kech kuchako gi Kisumu udhi kanye kendo machielo. Ok ne wa Kisumu wabire ni ng'eni wasebedo kwadhi kata coast. Coast wasebedo kwadhi in different places nyaka Nairobi. Koro Kisumu mane wabire ni ne wadhi Nyakach. To wadhi Nyakach tarik 31 wadwa biro Kisumu as a county koro. Nyakacha en branch. Koro wadwa biro Kisumu as a county. Mondo wariwi jo chama Kisumu ka. Mondo wawuo kendo watwag e weche mag chama. Mondo wang'eni chama en achiel. Kotelne gi party leader wa miluongo no Oburu Oginga. To gi Nyawang'aya ka en chairperson mar chama. Koro tarik 31 nitie rally machielo. Tarik 31 wanyonore Kisumu ka. Okay. Yes. TWAK dhi chakore karang'o e kindu gi UDA nikech ji penjo ni to osebudho kose en gima dhi mbele lakini odhi mbele kidam. Wawach ni structure osebet mar TWAK wawacho negotiation cha but activities manyalo lead to negotiations go ma chieng' mane wadhi mane jo Central Committee oromo gi NEC koso gi jotelo mag UDA mane waromo State House ne owach ni teko no koro mi chairpersons wa. Mano miye Cecily Mbarire ma governor kendo en chairperson mar UDA to chako miye governor Gladys Wanga kaka chairperson mar ODM ni mondo girom mondo giwinjre kaka gidwa tayo gini mondo gigi kik bed mana gimorigo joma tin to gital ka giyare mondo ji owuo mondo ng'eni finally negotiation cha idhi tim nang'o. Koro ang'eyo ni the two governors or the two chairs of the two parties osebedo ka romo kendo ang'eyo ni machiegni gibiro miyowa plan kaka gidwa ni mondo wadhi mbele. Ka nuneno nonro manogol gi TIFA, penen TIFA kane wacho ni johera mag ODM atamalo 73 wacho ni gisiro Linda Mwananchi. Wachno unene nang'o to uparo nang'o mar loso wachno kata rieye? Mokwongo gima nayudo e wachno ne en ni ODM pod en chama mo oingo chama te Kenya ka. Adier percentage wadok piny nikech nokoni wan gi 18% to wan the largest or the biggest to noluwa gi UDA ka en 17%. Koro gima an kaka Secretary of Political Affairs gima nomaka kanyo eni ODM wamor ni wan the largest to kata kamano waneno ka percentage wa oyuare piny matin. Koro tijwa en ni mondo wang'eni to percentage wani oyuare piny nang'o. Wan number achiel to wan number achiel ma percentage ne odok piny. Koro ere gik mwanyalo timo mondo percentage wa odok kuma ne ntiere cha. Achiel kuom gik mineno watimogi gin achiel kuom tich watimo mondo waduok ODM kuma ne ntiere. Kiwacho ni Linda Mwananchi nino oyudo 73% to Linda Ground oyudo 24%. Gima no medo mora kendo en ni pod ne both these sides wacho ni gin jo ODM matiende ni pod en ODM kende ma pod loyo. To mano kendo e one of the reasons momiyo ne wa decide ni ODM obed kaka ODM. Gimoro ni Linda ni gimoro ni Mwananchi ni kamoro kelo confusion mok bi konyo chama. Kore momiyo ne wa decide kaka chama ni wae Linda gi wabed ODM. Mako chako tim nonro moro kendo to wane ni ODM kaka ODM ochopo kanye koro e percentage mane koro. Mbi mar ODM ni nitiere joma seyo mawacho ni odok chien nikech larruok mar jotelo unu wegi nikech party moko bene gi larruok margi makmana margi ok bi elela e nyim ji kaka maru ni. Uye gi wachno koso uni paro ni ang'o miyo mbi maru dok piny? Aparo ni jakomwa makoro Nyasaye no Raila Amolo Odinga kano nindo machokne gi matin kendo nyaka tungni ne bede matin nikech
en ng'ama ne gifted e riwo dhano. Raila kata jok mane yanye nido ko orwako kendo nyierogo. Kendo kata kiny ne yudo ka emobeto chiemogo. Koro Raila ne omako ODM motegno kendo noriwowa motegno. Sama koro jakom no nindo, nyaka tungni bede. To tungni no kik bed ni en tungni madhi ketho ni dhi tieko ODM. Obed mana ni ne en tungni, to ei tungni no ka koro wawuok e tungni, to wawuok gi mijing'o, to gi horruok, to gi tich matek, to gi luor mwamiyo ng'ato ka ng'ato mondo wachak wager ODM. Ok wanyal gere, kamoro ok wanyal gere kaka jakom Raila no gere, nikech he was special. Kendo noseriwo chama ni higni 20 mangima. Ka wang'e ni e Kenya ka mondo chama obed ga ni pod en chama bang' higni 5 kotim elections ok yot. Eto ne pod oketo chama ni mobedo chama motegno bang' elections 4 te pod chama mar ODM nyocha pod nitie. Koro mano to tungni maparo ni man be ayiego ni wasebedo gi tungni. Te i tungni no iloso wach to chama dhi mbele. To gima kendo neno kabisa, miyo ODM neno ni nigi tungni kabisa. Chama tema nitie Kenya ka donga pani gi lingin girito sa yiero. To ODM ten ga ena ODM makata yiero nitie kata yiero onge te ena active, ena chama maringo mawuotho. Koro ing'eni ji neno ahinya gima timre ODM nikech chama moko lingo gi gima gitimo. To wanto because we are active and wawuotho, koro wenge te ongorre kuomwa. Koro ka gimoro timre matin to neno ni ODM chakara magorruok nitie. Nikech we are active and we are moving. Chama moko aparo no lingo onge chama miwinjo kendo. To ka wachiegni chopo sa elections, ang'eni gibiro wuok ibiro winjgi. In kaka karan mar weche mag siasa kata secretary mar political affairs, ineno ni ang'o madhi timore mbele kae wach mar ODM ni? Linda Mwananchi biro chako chama gi giwegi, unu biro riworu gi UDA, koso gini dhi mana lokore kama ng'ato dhi mana dhi? An koro gi pacha, kendo ing'eni gimoro ipimo mana gi gik manosetimre chon. Diere moko, kara Mheshimiwa Mudavadi ne dwa wuok e ODM, to ne pod wakia no dwa wuok. Koro ka nidhi tim nomination mar presidential nomination, to owuok ni no rules go kia nang'o, rules otimre nade, favor kia nang'o, mi jakom kata chama no wacho ni walokuru rules gi kako dwaro. Mi no lok gik moko motim kaka no dwaro. Kara eto no seng'e nang'o no dhi wuok. Eventually kata ka gik mano yuago go no losi mana kaka no dwaro, donge no wuok. Koro sani ananeno ni jowa mano wuok makoro wacho Linda Mwananchi ni gidhi wuok e chama. Ma en mana yo ma pod ne giluwo, lakini gidhi wuok e chama. Gimomiyo wacho kamano, ki kaka lure juma mokalo, iwinjo ka koro wuoyo gi ochako pogore. Iwinjo ka Sifuna koro wacho ni wan Ruto ni emwadwa golo, to ka koro kata Gachagua bedwa mana no gol Ruto, koro krach, wanyalo riwore, wanyalo wuoyo kode. Ing'eni koro wacho language moro mapogore gi mane giwacho ni gin ODM cha. Mane momiyo wacho ni kaneno dalili ni gidhi wuok. Ni lengo mane gin go adier ne en wuok. Gik moko gi ne girawi arawa mondo ter gi wuoth kama ne gidhi wuok e cha. Mano e kaka nene. Ma ineno ni gidhi wuok kore chama? Aneno ni gidhi wuok, kendo nikech sama idwa ni mondo los gimoro, wach mawuok e dhogi ok nyal bedo wach maketho gimoro. Nikech Sifuna ni kiwinjo kose wuoyo kata kuom party leader wa, ma be ne party leader ne, ma en be mano okonyo sidho. Kiwinjo kako wuoyo gi dhok motiyogo, ting'eni mayo ken ng'ama dwa ni pod obede ODM motel ne gi Mheshimiwa Buru. Ochalo ng'ama nigi lengo moro. Kowacho kata ni midioka ok inyalo wacho ne jatendi ma pod inyalo tiye buoye. Kiwacho ni ok inyalo tiye buo ng'ama midioka kamano, mano donge isewacho niya nikech ete ma en kanyo. Isewacho maber ni ok idhi tiye buoye, matiende ni nionge kanyo. Koro ananeno dalili ni jogi noseng'e kuma gidwa dhi, to magi kogi mana wuoth mondo gichop kucha. Wach mogik miwago en ang'o, Mheshimiwa Rosa Buyu? Jo winjo te, joluo mantiere te, nitiere chapni moro
ni to koso riwruok mar oganda wani nyalo yiengni makethre. Trevor, in itin moloya, in bas wuoda. Adwa na wach ni wan kako nagi. Inyiero nang'o Ayie. Ya giri ni ok nyiere ya Mweshimiwa. Adwa na wach ni wan kako nagi. Mich maduong' ma jakom oweyowago en mich mar riwruok ni. Riwruokwa kako oganda achiel ni osemiyo dewa Kenya ka. Wan chon ok ne dewa gik moko ni timatima koda joluo yudo koda koyudo ok ne dewgi. To kata ka kwanwa ok ema ng'eny Kenya ka moloyo kabinde moko, wanyalo kata bedo namba 4. Tiyudo ni sirikal ka sirikal kadwa timo gimoro to ng'iyo chien no nagi kani onagi parango nikech ging'e ni kata ka wan namba 4 e kwan to ging'e ni riwruok wani osemiyo wabedo motegno kendo riwruok wani osemiyo wawuok kaka force achiel emomiyo idewa. Kora kwayo onagi ni gwandruok wanyalo bedogo to kik wakethe riwruok ni. En adier ni jatendwa manoriwowa manong'eyo ni ong'eyo joma tindo, ong'eyo joma dongo, ong'eyo joma South Nyanza, ong'eyo joma Central, ong'eyo joma akamora mora nyaka joluo man Mombasa, joluo man Nairobi, joluo man kure, noumo wa osera achiel kaka gweno umo nyithinde. Riwruok wani ema biro konyowa kendo mosekonyowa kendo as leaders nyaka wawuoga kwa loso gini mondo kik wakethe. Mweshimiwa Rengo osetiyo Kenya ka, osetiyo ne demokrasi mar Kenya ka. Gima tame wacho nwa ahinya ni path makoro kaoni odwano tigi kodwa kanye kako nagi. Odwano terwa kanye kako nagi. Omiya kwayo ni kik waketh riwruok ni. Okay. Mane wach matieko go Trevor. Erokamano Mweshimiwa. Erokamano ahinya. Mweshimiwa Rosa Buyu en jaod bura ma Kisumu West kwa gombaka kaka chal mar Kenya ntiere osewuoyo wach mar mauta osewuoyo wach mar ODM koro modong' ni kuomi kaka janeno mondo mi gigeni riwruok mar oganda e tekowa. Mane ka molore chenro mar duol kidieny mar 2 an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocham pesa. Kikidhi mabor ahinya nikech koro mos 3 to jagoro maduong' mar migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omolo ne TWAK gi George Bati Dadikul sa 3 e wang'e chap. Koro kikidhi mabor ahinya kiti mana ramundi kae.